Sirikal ma pacho ka omedo jiwo chenro majiwo somo kod dongruok jopuonjre e kuonde tich kokalo kuom chenro mogo e sei kawuono machiwo chudo mar higa achiel ne jopuonjre moyudo thuolo ma tiegore e bad migepe mag piny owacho kata e sekta ma ji giwegi. Kuom mano bende sirikal oyango medo omenda mar siro chenro ma kamano. Jalieta nigi ler mathoth. E tielo machielo ma sirikal oketo mar jiwo ngima joma tindo kokalo e tiegruok, sirikal ma pacho kosingo mar medo kwan jopuonjre matiegore e bad migepe kod kembe ji giwegi koa 30,000 nyaka 100,000. So in the next 3 months, we should be able to place 10,000 of such young people in places. So the private sector, please work with us so that you can grant us the spaces and we can immediately move this forward. Jatend piny William Ruto otelone chenro mar goyo kogno winjruok mar siro jopuonjregi owacho ni sirikal modewo dongruok mar pinyne nyaka ne ni ngima rowere ojiw e yore duto te. Kenya believes in its young people. We are prepared to invest in their aspirations. We are determined to build an economy where talent, hard work, and innovation are matched by opportunity. Kaka yor konyo chenro ni midendo ni Kenya Youth Employment Program, jatend piny owacho ni sirikal dhi medo omenda ne chenro no koa bilion 2 nyaka bilion 5 e higa manyien mar chulo jopuonjre matiegore e kar tich. Until we get to the place where every young person graduating from university will know that they have an automatic 1-year internship in a place of their choice, and which will be supported by this program, backed by the government of Kenya. En wach mosir kod moko kuom rowere mosekale chenro makamano e kinde machien. It caters to both graduates and those who did not go through tertiary education. So this means no one, and absolutely no one, is left behind. It is because of programs like this that we as young people can confidently walk into any room because we have the experience to back up our certifications. Emedo siro chenro ni, kembe mag ji giwegi bende onyis mondo nywak lwedo kendo osir sirikal e tiego jopuonjrege wach mabiro konyo e tieko wach onge tije e kinde rowere. This program is asking you to provide space in your companies. This program is asking you to mentor and support these young people to get job market experience. Achiel kuom chenro mar jiwo rowere mar Ajira Digital oyang ni nyaka sani oseloko ngima rowere kod mine e konde mangima mapacho ka. This has contributed to a fourfold growth in the number of young people earning online through digital work countrywide, from about 600 youth in 2019 to 2.4 million Kenyans today. This program has deliberately ensured inclusion by supporting women, persons with disability. En chenro ma sirikal ng'iyo neno ni jopuonjre matiegore okoyudo lony marwakogi e tije magisomo kende. To bende, mar neno ni kuom higa achiel magirito yudo tijegi gibedo kod yuto makonyogi e ngimagi mapile ka pile. Jalieta, Ramogi TV. Kaluwore kod nok mar koth e piny Kenya, keyo nyalo bedo manok e jumbe mabiro.